Wacho ni Andrea koma nyalo bedo ni somo e kombe duto kama intiere. Lakini kini ma wantiere sani ntiere penjo ma pod donjo lakini awon thuolo ma yudo gi duto. Dani mede gi wach mari mogika Mheshimiwa Fred Outa. Nitie jal mantiere ga Michael Paul Dibik owacho kanyo ni Ruto ne obiro pimo wiyo nagi. Nobiro pimo pinyo nagi gi 2027 nikech Central Kocha chal ka gima dhi weye mane ote mantiere karaka to kata ka warango gi chal mar wach nyalo bedo ni en mana kinde ma wantiere sani mano kirango gi kanyo achiel ka chiel ni gindo ginyalo bedo nade mane thuolo ni duto arwaki kache mede mana gi wach mari mogik wan gi thuolo ma dakika abich bodong kada no poge mana diere mana mondo mi watieke kanyachiel achaka kodi kata ngabia wach mogik kirtom erokamano Paul siasa pod odong higni 4 dweche 6 kata na dwe achiel kuom siasa nyalo bedo mang'eny omiyo sani ok wadwa wadonje wach ne ni kio biro pimo wipi wadwa mondo wawe thuolo wabiro neno siasa no kaka saa dhi omiyo wan wang'e ni nyobire e weche mag development ma bende osetimo kendo wago erokamano kuom gigo temo miyowa e counties wa 4 go madhi kelo lokruok ne jodalawa osiepna ni ng'ama hera ahinya an nyakeo gi ong'eyo kata ka en ko janeko jaugu no bo yudo kuoma teriwo gi mar kanu koro en opek ok wadhaw wadwa ni mondo jo studio ng'e wawuoyo e weche ma waiko mondo mi oganda mar Luo ere kaka wadhi dongo e siasa en pingruok to maduong' marona ko oganda mar Luo ni e siasa kiki waketie e mirima siasa ni go e kameno sego higni mang'eny ndalo moko ng'ama nong'eyo ni ora Raila Amolo Odinga ne nyalo tiyo gi ng'awa gi Moi bende ng'ama ong'eyo mancho gik makoro gik ni ora ne nyalo dhi mamosre kod Uhuru Kenyatta ong'eyo omiyo kata seche mwadhigi ka ng'ato neno president kabiro ok ul no pimo onge ne president William Ruto ne wan godo e UDA to gi Tom ma wan go kani ong'eyo ODM ne wan kode ODM kapok in poke donje alose maber ne wan e ODM ma ing'eyo kata tich motimo kanyo omiyo onge ng'ama nyalo wacho ni kata samo dhini ni onge odiochieng' moro ma kendo ginyalo dhi tiyo together to maduong' madwa na kwer jo ugu ni giket jatendwa mos mondo mi odwar rieko kaka watiyo gi sirikal nikech ana wuon aseneno ni sasa yama wachiegni gi sirikal wakwano dongruok moko achiel ari adek kanyoche wane mosruok matin inyalo kwano dongruok mantiere Kisumo ma ido ka stadium wan godo gik moko ari adek koro gima waneno magi duto te e siasa moro mwagoyo obed mar UDA obed mar ODM maduong' dongruok mane medhi bedo n'oganda kuma wantiere to kendo wayiere ni mondo wayaw space no maonge lweny nikech lweny katieko oketonwa nying marach e Luo Nyanza ma ok nyal kelo jo investors joma biro gedo nikech oneno ni bang' higni 5 ka higni 5 gige biro timo ang'o kethore emomiyo wan waywa kod duto te wariwre uru jo ugu ma neno ka duond gi tek jo UDA ma duond gi tek mondo koro gimo wang'e maduong' to ang'o modhi kelo oganda wakaluo erokamano to awacho ni mae politics ma samora biro go motegno gosiep na Tom e mbele kanyo koro an ja sirikal koro dhoga nyalo bet koro kong'e wach ahinya adwa donje weche mag development mag rech kaka nam idhi ger kaka rech idhi pidhi kaka wadhi kelo mwanduwa mag gold koro kanyal bedo e siasa mar tegno kawuono kama mano bede ga watiyo kanyo erokamano Fred Outa ng'eni wayudo wach mogik kuomi Tom Duku thuolo mwadong' godo twarom dakika ariyo mantie wiye kani mokwongo nitie joga moko ni Sogombre Forum they are a very informed organization community forum ang'e ni donjo ga urigi uneno gima jopiny wacho you will find ni kara wan ok wariek joka riek molowa so let's involve sama president biro temo gor winjo weche jopiny ne winjo weche jopiny president nyodo waga another information than what you people give him gima na adwa na wachi en ni jowagi ka joma beyo kendo kudwaro kwe adier no dwaro kwe
Ngamotamo udhindro mo jakom Raila Amolo Odinga mondo umise no one mag my discuss with president. To awadwan watim kama kakoganda. To ganda bedo gubura. Mano kongiso nukoro wanwawe ODM, okongiso nukwa bichung kodu, pod Raila pod buru chunga president. Inyen unu will Raila kudi chunga. I want to tell you no, kuom lweny mabiro mbele Raila manyalo. To wan yo modhi eni to wan eno ku create Raila wach ni mabedo president. So the only thing mana nyalo kwayo. Wor biro ka kugo koru ni. Kugo koru to joluo biro bedo rebellious. Iwinja. Kendo uru kao ni sijui governor. Ne governor ncho ruako Ruto. Udhi me governor suko problem go jopiny. Buro chopo kama ugibi wuoyo kata i functions. Teru gino mos kaka nchuso bedo. Gima duong masani ade kwayo. En governors ka oduogo o brief jakom kaka ncha president obedo kodgi. Kaka ncha giwuoyo. Mondo gine kagi nyalo chata something viable for the community. Iwinja. To problemu ni dibedo yanchi wacho ni dibedo angacha gik monge katiba gi. But mango to koro wabenu. If you have it, good enough for us. Ago niro kamana inya Tom Duku jano weche mag siasa kachel koda ka Fred Outa mawe senator machone county mag Kisumu mabe achelo kom coordinators mago mag UDA gwenge makaluo eru kamana inya. Thuolo matwa kod okinyi makawuono wapuonjore mana kaka wasiwinjo bang' twak makama siasa ok en sigu. En mana uso sera mopogore kaka oganda wanyalo dongre kendo kaka wanyalo dongruok eru kamana inya. Lo machielo wadhi rado gi mine mawuok e Kisumu County. Karango Chiengeso kani ugonyo gi lando kwa bilando kama de lando keku lando ugonyo gi mutego mine tema wuok e county ugonyo gi mana county mag Kisumu jendo tegna inya ugonyo kamana inya waduto kama wantiere karka wago ero kamana ni benja neno mara Mugi TV bedo kod okinyi nyaka sani en puoch gi pako rit masani lojo wetu waduto mono kelo gochero okinyi makawuono chano ng'awo kod Joyce Oduor aweu mana gi bedo uchi makare anyinga Cleophas Oluoch ja Kisumu kanya kwar mokeo nyaka sango siasa ok en sigu oriti masani.